gik monego bed ni watimo gi pesa ni wach ni wanyalo timo godo programs wa. Gima kuong watim nikech kuma ne wantiere ne waonge ga ofis. Wanyiso wadhi wakaw pesa ni wapogore. To wadhi lal. Kikoro bro chalo jomo uchamo kodhi. Nikech ne wapimo organization ndalono gi ng'ano momiyo oduma mondo idhi pur. To design oduma ni adwa rego. To ng'ato wacho oduma ni adwa chiele ondelo. Ng'ato wacho dwa chiele nyoyo. To ng'ato dhi puro mare. Ing'e ni ng'amo chielo ondelo yieng' gi sechego. Ng'amo rege bendo yieng' gi sechego. Ng'amo chamo nyoyo be nyalo chamo nyoyo chieng' ndalo adek. But ng'amo pure to nyalo chandre kabisa kech nyako bet, nyako opur, nyako okom, modo, motim gigo. Koro wang'i organization wano lai mar jalo makoro dhi pure kaka kodhi. Koro 60 ni ne en koro kodhi mana wadhi puro e activities mwadhi timo. Koro mask ne siling 5. Koro wadhi nyiewo mask mara 20,000. Ugolo pesa account? Ugolo pesa account. To ndalono ni twang'e gi jo charende. Koro ja charende no wamiyo order, to wamiyo gi jo charende go 5. To wapogo gi 20,000 ng'ato ka ng'ato. To wamiyo gi the number of mask ma onego bed ni gichiwonwa. To wago picha. To wagore gi kaka gigo ginigo. To gitwang'o gigo. Kwa empower gi. Koro slogan no mar empowering the vulnerable koro biro koro strong nikech koro jucharende deno jucharende ang'o ben mabende mopogore mobet kumopogore to giloso covid mask. To mask bende dhi konyo mana joma koro kwamo magin nyithindo. Waloso mask mag nyithindo gi jok moti ema nwamiyoga. Koro wadhi kamano gi through covid no. Koro covid kama koro ka weche ng'eny mopogore but ne pod waonge ofis. Ne wabet oromoga mana Victoria Park. Ema ne wabetega. Koro tunwaromoga koro once. Waromo kanyo kuma the storm. Ka jo mask oseloso to kelo mask go wadhi pogo. Koro agina kamano. Odhi kamano. Koro WhatsApp group ne ochako bond gi koro ji golo siling 5,000, ji golo siling 3,000, ji golo siling 7,000. Koro niyo jomwa dhiga fail to ginkara ok gidhi ng'iyo wach mar gini. Ng'eyo ni WhatsApp cha osekelo pesa di. Koro gin go wan wapogo mask kucha. Yido ka kara ng'ato oseneno en internet, wan onge internet kich wan e bugu kucha. Yido ka kara WhatsApp oseneno ka pesa moro osedonjo ka. Par moro osedonjo ka. Koro yido join iso ochiko kocha. Ojo inu activities ochiko. Iketo ng'e di bai sa 11 tutieko. Koro ka ji ng'iyo WhatsApp di pesa moro donjo. Koro ng'e ni ji pogore. Koro be nyaka pogi nikech obendo biro. To notion mobiro gen mar pogo full. Poge full. Wacho bana gini koro tek ji rito wa ot gima chalo kamago. Koro gino beda beda kamano ma koro Nyalenda ni nodhi opogore. Nyalenda koro Nyalenda Young Turks CBO ni koro nodhi opogore. Koro karwa ji abiro. The name was just Nyalenda Young Turks CBO. Koro odhi opogore. Odhi opogore group ade. Koro gin gi register margi. Koro iluongo ni Kisumu Young Turks CBO. Koro ma odhi ni Kisumu Young Turks CBO. Koro wan Nyalenda Young Turks. Koro Nyalenda Young Turks. Young Turks. Koro ka wabedo kamano. Koro jowa mane wantie kata ka bende gi yawo WhatsApp group gi bende gichako gi yoro link marwa kar WhatsApp group kata mondo joko join. Koro jopo nyithindo manye tiyo maber gi nyithindo osepogore. Young people gi manyalo timo ga ma they for more than 1 year. Koro mane gima nochwoya kabisa ni to kara gima nwatimo ni jomoko nong'e mana ni within 1 year to wabro podho. To kara ok onego koro wapodho mondo koro 3 years pod ginyalo ng'iyo ni kara gima ng'ato chako ka nigi adier kuome onyalo goro mobed gima opogore. Ema ne kane Doris Ombara koro weche tek wapogo jochichni nikech kod igolo nyaka chiro Kibuye gini koro watimo demarcation Moi Stadium. Koro kanyama koro wan gi Bovins ma sani en chief officer mar education. Koro tudowa gi Doris Ombara, former city manager. Koro ji laro choche, youths laro choche mondo manage choche. Kidwaro youth mondo bed organized in groups. Manage certificate. Koro ji laro choche. Koro jomoko laro choche Moi Stadium, jomoko laro choche stage, jomoko laro choche mag chichi bodong matin kage. To ana wacho ni mondo gimiya community hall. Koro mane koro gimiya wa capital hall. Mondo wabed capital hall. Koro capital hall wan wang'iye yo mar activity. Koro joga gi bed moko ji adek ochako dar kendo. Odhi kocha nikech capital hall onge pesa mawuok. To jokara nigi 10 ma en sechego. Ubiro kawe godhiambo ji. Koro uno dhi capital hall mondo maintain. Wan wadhi maintain capital hall. Nitie pesa ma koro Doris ne miyo matin kose onge. Ne onge bana ji koro ne award youths manotiyo e demarcations mag chichni. Nikech tie nyaka corona market tie choche koro chichni go. Koro waketo johala e spaces go.
Koro wan youth mana volunteer. Koro kwa tiyo koro nodwa award jogi. Koro miyo jomoko choche, jomoko miyo hall. Koro wan wakawo hall. Koro hall nitie nyaka social hall kocha. Nitie space moro social hall. Koro kwa ng'iyo name mar Nyalenda kaka obet, nitie moro be Kosao hall. Koro ipenjo to koro name mar Nyalenda ka ng'idhi kawo Kosao. Ibiro kelo lweny gi jogo. Wamanya hall Nyalenda ka. Amoko yudo hall capital. Odho romo owuoyo gi chief mane nigi office kanyo. Chief biro rwakowa maber kech nyingwa ne Nyalenda. To koro activity watimo koro wacho ni kar activity koro kwa Nyalenda ka koro watim gigo ka jo Nyalenda ka. Mondo ka girwa ni obedo maber e ka koro water gini e wards mamoko. Koro wabeda kamano to Nyasaye konyo wachako yudo partner achiel. Mano ji osechako wuok ka ji adek ochako wuok. Ji adek ochako wuok koro wachako wadong'. Udong' ji matin. Udong' ji matis but koro ji odonjo kodonjo e hall. Ji ochako join. Ji obiro kanyo koro maji mana ji 40. Youths obiro 40 koro. But ji adek mane ochako gini to gin koro giwuok. Koro wadong' ji ariyo ma koro nochako gini. Nochako gini ji adi? Ji abiriyo. But jo renga mudok ji ariyo ka koro. Moko nopogore ochako Kisumu Young Turks CBO. Moko bochako wuok koro wan ok wadwar chuo. Waro wacho wadhi kawo hall. To hall iwacho ni meetings onge. Iji obi kawo ne halls ki. Ikawo ne hall gidhi timo. Gidhi timo. To chuo to ji nyaka tigo everyday. Kata page tek machal nade. Koro ma pesa ma real. Then kaen kama en throughout. Jogi ok winj vision ni ok donj ne. Ging'i wach ni gini karo nigo bedi ng'iyo bedo mar beneficiary. Gini wan wang'ire wan wawegi. But nitie gima nyisi bende mokwongo mane ochanda dala kucha. To nitie gima bende nochanda mamba to mokwongo ochanda Lake View. Koro ing'eni magi tok nyalo bedo ochando jogi be. Koro gin kata gi make decision mar gima watim seche go rum. Wabedo ni wapogre kod yie chung. Gima wadwa neno mambele ka. Koro kwa yudo weche mag jo COVID PWD. Udong' ji ariyo. Wadi prariyo to recruit ji 40. Koro wang'eny. To jogi be kobiro koro pesa modong' cha bochako loso godo reflectors. Koro visibility waiko gi. Sama nupogoru cha pesa ma account cha bupogo. Ano kwa pogo. Pesa to kri account. Pesa kri mar organization. Koro kumi dong'e no. Kara ni wadong' mana ng'at achiel. Pesa podong' mana kuma certificate nitie. Kuma certificate nitie pesa dong'. Pesa dong' certificate. Koro wabeda kamano. Koro wayudo programs gi, wayudo ka weche nitie 14 mane chando community ka. Wach mokwongo en weche mag teenage pregnancy, weche mag COVID gi, weche mag disability, weche mag roads, weche tayudo ka ng'eny. Koro Nyalenda Young Turks kukawo weche 14 gi tegorego. Koro wadhi go kara gik mwagorego kara organization ok ran kamano. Koro organizations mochako timonwa training mates. Koro inyisowa ni to ibere weche mag yo in engineer. Nia kara wach yo werigo weche mag ni yore mokethorego inyalo mana wuoye through public participation. To in weche mag koro ne ja MC ok tim maber gine mata ibedi in ja oversight. Kara koro mag wae tim ma. Wadhi kodi kamano mokoro ng'eyo gik ma koro wadwa timo. Manyaka gi sama wuoye kawuono 2025 Nyalenda Young Turks dilim na gi weche adek kende. Kuom weche mane ng'eny ka. Wadili gi weche mag health, wadili gi weche mag GBV, to wadili gi weche mag climate change. Mana weche adego kende. Make mana gi kanyo waduogo koro waseyudo kacha part mokwongo ni to wachako nang'o mondo kata ka bende janeno maro bende koro luwo chenro machalo goda kamandie ong'e ni Nyalenda Young Turks noya gi kanye to vision kata mana lek mare ne en gi kanye. Agoro kama duong' anyo kuom kete mana telo mokwongo ne kwa dhi telo mar ariyo koro ngejwang to koro wadhi donje e wach mar Nyalenda Young Turks to timo ang'o to bende nitiere gigo ma bende osetimo ne alwora ma bende seche moko koro ojende kata mana jogo ma bende koro dongo yudo e alwora ma bende wadake no kete mana kanyo wadhi break matin ka waduogo to wadhi chaka gi somo ote mare mapota e channel en Steve James nyakwanyore nywan med kete mana Chuny Onagi TV adundo jaluo waduogo bang' sama. Ani luongo ni Dr. Zippy Okoth ma iluongo ni Chuny Onagi TV adundo jaluo. Stay tuned.
ani luongo ni Dr. Zipio Kotha jasigana award winning storyteller. To tarik 8 dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kikideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zipio Kotha ibro no gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi. Wabro keto no gimoro amora about that show. Mana kamano nyakrom gajwangu wachako dogo kendo telono mara Rio mabende wago mpaka kaende kachel koda Victor Elvis mano aja telono mara Nyalenda Young Turks kiminjo kaka bende koro ogono mpaka kacha gimomi wakelo ni nyakrom gajwang mpaka nito no chako kanya mando me imbende iwon inene nekara oktek inyalo chako to bende nitire mdiri mabende nyake kal nyakrom gajwang mabende mago gin managik mabende tiegi nyakrom gajwang podwan kende kachel koda Victor Elvis mabende omiyo wakandi weche mathoth kabisa pogruok ni erowere gimoro ma kara nitie en gima common nikech rowere ber ka gimoro chakore to kono ka gini chako kao shape to ng'ato dwaro telo mano one thing to ka ng'ato neno gini nyalo kelo pesa mbele ka to ng'ato bene kokawe kende mobedo kode kende pesa no bro bedo gi pesa no kende ng'ama podu ngodo mano chako nega ng'ama bende ji ariyo ma bende kono chako sani upodu make ma wato pod wan kode kamano but nitie nyaka 2020 no hizi gigi teno timre 2020 in a period less than 4 months koro nitie joma no join kod 2020 mabe pod wan go nyaka sane mamoko do moko ndok e school moko bende no ne timo ga courses mopogore gi mag community koro courses ne gi bende no giyudo opportunity moko mag edho mopogore koro Nyalenda gi sani opogore gi Nyalenda 2020 ma Nyalenda ma 2025 kiwacho ni phase 1 wawuoyo Nyalenda ma 2020 koro macha picture mar Nyalenda 2020 koro Nyalenda 2023 2025 ema koro da wuoyeni kapok iwuoyo we monda arwake jok mabende wasedonjo gote wan ka giluongo ni Daddy Justin wacho ni chwal badi mos na ratego no wacho na mos kaito wan ka bende gi jaja dero bende neno kandie Chuny Onagi TV asante sana wan kende bende bungu system bende donje twak machalo koda kama ndie Nelson Mandela bende ni kandie kama donga nyambe kete mane Chuny Onagi TV kandie ponono ni penjo mora mora koro mgejwang to bende nyalo cholo no mana ote magi kandie ka to bende wasoma soma ka wadhi kete mane Chuny Onagi TV kandie wan ka bende gilongo Limpopo babake wan gi Janet Jaino karibu sana wan gi Mary Atieno Shimo hewani Billy Mboya kachel kod Robert Mkwalo mago bende jok mabende wan gode etwakandi Nyalenda ma 2025 Nyalenda 2025 koro na kapok na break na wacho ni dalo chane wan gi programs areas mang'eny mane wadwa gorego apaga ng'wen but sani koro wan gi mana areas adek kende ang'o momiyo watimo mano mago wasetimo kalure gi training ma partners mamoko osebedo kamiyowa nikech gik moko 14 ka nitie joma moko bende matimo gi to jogo nitie gima bende giberie kabisa koro gima kiberie we ng'ama berie timo to mi berie ne mako sticky mondo tim koro Nyalenda Young Turks e 2020 focus one en visibility emomiyo watimo gigo te mondo jonewani Nyalenda nitiere then kwa chopo moro kanya ka joseneno koro wabedo gi moro ni team identification wadwa ng'eyo ni to kuom jowage ji 40 gi koro wade tiyo gi jomage koro identify team koro from ji 14 ka Nyalenda Young Turks ji 40 ka Nyalenda ochako duogo mana gi ji 8 kende out of 40 out of 40 ji 32 go lal kanyo mago Nyalenda Young Turks nochujo mogolo oko ne wachujo gi kalure ni jomoko ne dok school ne wachujo gi ka jomoko neno ni kuonde mane gi aye ne bor wachujo ka jomoko neno ni gini en gimirita ahinya wasechwado wani ok waneno ka pesa biro ka to pod wamane hol ka kombe pod waonge go gimoro amora waonge go koro tije moko bende mane wuok with their own reasons mwanyiso ni sama bende nun kod gigo bende nitiere gima bende ne miyo gi matente macha ne purely voluntary donjo gokinyi
transport mari, chae mari, gimidhi chamo wuoche mirwako no bende mari. Ok ne kano tek Victor. Tek no tek but ingeni puodho be sami puro, tingeni kudho chui seche mibeto. Be seche go tingo oduma kidhigo dala. Ok yal, podonge mitingo. Tingeni sami osechako twi, pod riembo nyaka idha. Onge gimi idhigo. Nyaka chop kuma koro koth nyaka bi mi toye mitiek. Modo makoro chap ko timo harvesting. Mabeni chaki rite maber kitingi kitere dala. Maiso ni kitimo harvesting to wadu mabe puodho kanyo. Benti gi bitingi dhigo dala. Koro organization en process. Mondo chop kuma organization koro ng'ato kawo gimoro nyumi ofuki kaka sana ginyalo nyumo gimoro ofuki gi. Ok en gima kawuono to kiny. To mano kata biashara mora mora. Jalo ma kawuono waro kata kiyawo duka ti waro duka iyawo dukani. Titimo stock mar 100,000. Be kiny profit ni kata 50,000. Samoro nyalo nindo kata 3 days kapok itimo gino. Ma samoro kata in stock to kichiem. Koro aparo mana e process mabende ni wantiere. Koro gisani gi by 2025 Nyalenda Youngsters nigi projects auchiel e thematic areas ka. Organization mano chako gi 60,000 owuotho donation mar ngafu. Sani nigi projects auchiel ma running. Sani nigi staff mosebedo train magi understand their roles and descriptions man nigi contract. Masani ok en ng'ama nyalo biro kawuono to kinyo wuok obare abaya. Sani miyo gi contract. Sani kata kidwa kwa rusa kidich to nitie system nyaka ikwa go rusa. Koro kidwa mondo koro ne Nyalenda koro chop sani nyaka bed gi systems and structures makare. Koro ayudo support from organization moluongo ni MOT Foundation mane timonwa capacity strengthening mar staff. En pesa mok timo activity. Then wachako wayudo organization ma iluongo ni KCDF. KCDF bende ne konyo e thematic area mar gender iluongo ni NSGBV initiative. Koro mago bende programs mane ng'iyo weche mag advocacy. So Nyalenda kano setimo visibility mare year 1 to say identify team ne, then wadonje year 3 makoro watimo gimoro ni resource mobilization. Koro resource mobilization kore mwatimo godo programs mukelo programs auchiel gi. Koro resource mobilization ni watimo resource mobilization and partnership. Koro watimo activity and meaningful partnership. Ok en partnership ni luongo wan wadhi activity aero gino wacho ni meaningful partnership. Maka watimo kodi activity ni to kinyisa ni mobilize na ji 100. Ya mobilize ni ji 100 idwa timo kod yang, idwa timo gi nade. Ng'e ndalo chande, ndalo mane visibility cha, ng'ato tima bit adhi e hall to mobilization ni fail to gona simu ni hello Victor, kelna jogi ka 30 biuru sani. To wako ng'wech wachomo hall, wabet e hall kanya. To kosewuok wa e hall wadok to bendo gi omiyowa to opuonjo bende samoro 30 minutes to mana kodwa picha. Adoka. Koro gigi bawacho ni kara with the time nyaka wa identify how we engaging gi partners. So sani watimo meaningful partnership. Maka poni wabiro to idi facilitate yes anadhi kelo joga. Joma dhi kelo joga gi ang'o giri ma gidhi yudo. To kisemiyo gi information miyo gi ni what next after that information. So meaningful partnership wan godo yu mang'eny kaka wa analyze. Kendo kwa yudo activities moko ma nyalo tanisha our image ok wadhi yega. We refrain from those kind of activities. Intiere moko musayudo. Gin mang'eny. So kwa dhi kodi kwa ng'iyo weche mag resource mobilization kwa yudo koro wang'iyo resource mobilization wa closely gi partner. Koro sani wantiere model moro luongo ni Nyalenda Youngsters Sustainability. Ere kaka programs wagi gi staff mwan go gi wadhi chopo 2030. Ere go bro bedo 2035. Bro bedo CBO to koro bedo CBO benitiere other Nyalenda Youngsters ma bende wasechako pick ma wamiyogi ni it is better to start in a hardship way tibro move. Koro yudo ni sani network mar Nyalenda Youngsters wan gi around 17 organizations some are CBOs, moko are self-help group under Nyalenda Youngsters. But now they are doing different activities. Nitie matimo weche mar agriculture, nitie weche matimo gima chalo kamano. Koro kwa yudo giro ni kara Nyalenda Youngsters kuma koro chope ogore by next year wa compete gi organizations ma wan go gi. So through support mar MOT, we are aiming to be a community grant making. Wow. So a community grant making koro kobro bedo CBO, kobro bedo Nyalenda Community Foundation. So Nyalenda Community Foundation koro iso the CBOs manitiere wakagi wabro sub grant gi activity kako nigo bende wadhi. Koro sani tie mose chako wuotho go culture ma partners mwatiyo godo oero.
Yes. So that kochopo chieng' mokoro wawacho ni wamiyo partner makama kamae kata 200,000 kata 300,000 to ong'eyo culture no kaka partner no dwaro ni mondo activities ne otim. So mago gik mwatimo. Koro one of thing mane waketo mar sustainability nwang'eyo ni wanyalo bedo sustainable ka wa invest a human resource. Staff ma wantiere go bende gi understand gima Nyalenda Young Turks en. Kuma Nyalenda Young Turks dhiye. To bende wan gi strategic plan ma bro guide ma wang'eyo ni mae to ken through our strategic plan mok wade. Then ang'o mi Nyalenda Young Turks kong'ere go? So Nyalenda Young Turks kong'ere gi weche mag partnership and resource mobilization. Nyalenda Young Turks ochako ong'e gi weche mag social media. Kich mane e gima ne wachako go from 2020. Then Nyalenda Young Turks ochako ong'e kod weche ma Nyalenda Young Turks community mobilization. So community mobilization ni bet meaningful community mobilization na nyisi meaningful. Kila community 1,000 tewegi kanyo kata kaka gibete kata komba gibete onge gichungi. Ka in gi activity mar ji 100 kombe nyaka obed gi 100, tent onyalo bedo gi 100, refreshment onyalo yudo 100. Mane ki wa engage community in a way makare. Okikel community 1,000 to in kombe 50 koro jomoko skata koni refreshment yonge go mane frustrate jogo. Budo ka tension margi e gimidwa timo kodgi ok tim nade ok timre yo makare. So Nyalenda Young Turks gi sani wachako wadhi manaro kendo mong'eyo to joma gi mwadwa target koro ng'eyo wabro target youths to wabro target women to wabro target adolescent to magi ji adek kende e community ka ok ndi ji adek ma Nyalenda Young Turks ng'iyo. So adolescent ang'o mwadwa ng'iyo kuome to be wan gi interventions ma mopogore opogore ma aim adolescent mopogore opogore. So ka wan gi partner moro ma dwa engage ng'ani ere ka obro ng'e need no. Koro last year watimo ga beginning of every year watimo giluongo ni house assessment survey. Wang'iyo godo to impact mwa create kuom beneficiary wa chalo nade. Ka 2020 ni wacho ni nyathini ok dhi school karida gi adolescent nini manyari ni to oyudo tabu machalo kama. At the end of 2024 be tabu gi nitie mane wateme solve to kanwa solve gi impact no chalo nade. To koko nwa solve ang'o moyo podo kwa solve wanyalo carry forward program no 2026 or 2025 mondo wane ko nyalo solve wachno. Koro bedo gi model moro mar community mobilizers. Koro Nyalenda sani nitiere gi watiye 10 wards from one ward mana Nyalenda cha. Koro Nyalenda Seme wantiere West Seme, wani East Seme, wantiere Central Seme. Kapok wadhi kanyo, gina mondo penji ni to koro kama ne chake Nyalenda ni, iluongo ni Nyalenda Young Turks kata mana the community, bende gineno the impact kata mana ber ma bende kile gweng'no kata mana change ma bende nyalo wacho ni magi mato watimo e Nyalenda. Yo ema dhi sare next ni. Koro Nyalenda kose grow, koro ingo Nyalenda. Koro chako jomoko penjo ni bitim ang'o moko bi koni ang'o moko tim kodwa koni ang'o moko wano ko yud gikugo ang'o ma Nyalenda kende. Koro kibiro yamo kama to ji penji ang'o moko bi Homa Bay se ju kubi kama tingeni gisa gradual process. Growth in a gradual process. Koro sani wan gi 10 wards ma manigi culture mag Nyalenda ni wards gigo. Koro wan West Seme, East Seme, Central Seme. Then e Kisumu koni town koni wantiere Manyatabi, wantiere Kondele, wantiere Elvis, wantiere Kolwa. They wantiere Waseonjiko. Then Nyalenda to Nyalenda egi Nyalenda bi. Mago 10 wards. So 10 wards gi no establish community mobilizers. 10 community mobilizers per ward. So 10 community mobilizers we better attach 200 households. Villages. A ward gi. Ketch wards dig different villages. So a village bangani mobilizers adek ni village makama, mani ariyo ni village makama, ariyo kino ni village makama, achiel ni village makama. So was spread 10 go. A villages ge ward go. So a village community no omiye 200 household mo target. A 200 household gi uchiwo weekly report e thematic areas adek manyisika. To kalure gi survey mane watimo 2021, 2022, 2023. Watimiga every beginning of every year. Victor, 200 household ngata chiel chiwo weekly report for 200 households. Ochiwo report okay report no ngere mana limo the chinglachi within a week oselimo 200 oselimo 200 go. Koro household inyalo yudi a plot manitiere gi uti apar to the oile machiel
mago 10 households is one plot. Wase ni nyalo bedo gi one section mar plot kama to gi machine gi sections apar to gin ga abich mani gin sedo 50 households. Kidhi e plot cha tidhi e dhoudi apar tisetieko 10 households. Iwinjo to gimoro dwaro en simple tool, wan gi tool mana ma simple to penj ni hello in 1 week imiwa feedback gima timbre e household ok ni daily. Maiso ni kaka gima dware ne ya ilero maber but man mana staff structure ka benefice tiyo kamandi koro impact my ground mabende koro kako impact live mag koro ema mini koro wang'eyo from the office administration point koro wang'eyo status mar beneficiary wa maseme from mobilizer mobedo attached kuome e gima timbre makata kwa timo training to wa spread ga trainings wa 10 wards. Yes. Mobilizer ngane ma West seme keluru ji ariyo mikelo wadro ngama mikelo ngama nigi wacho ni nigi problem machalo kama. Nyiso no be training machalo kama. Ngane kel ngama chalo kama kamano. Koro kine idwa participant 100. To 100 yudo ka ward nigi slot. Yes. Then remember ni wan gi 12 months. Kijoti nyaka December. To Nyalenda Young Turks okrum 1 year. To okwa offload beneficiary bende within 1 year. Wazo ngama wachakoro 2023 cha pod wan koda program nyaka sani. Yes. Koro yoro ka activities motemo inyalo dok in 1 month ubiro kati activities ariyo. Kumanyiso ni ngane in ka 1 month nyalo biro activities ariyo. Within 12 months ubiro activities adi. To kata mok watemo magwa mwarefae to chalo nade. So keng'e bro doka tiji mang'eny mose miyo wheelchairs mag jo disability. Wayudo ga quarterly food donation gi Guardian Bank gi gine mar jo Indians community. Wapogo ga chiemo, ji yudo ga gigo. Wapogo ga kodhi. Wasebede competitions mag CBOs. Wane gi facilities, health facilities. Nyalenda Young Turks tiyo gi private health facilities. Private health facilities gi watimo gi biluni demand generation ne Tiko African. Koro watimo gi biluni behavior change bar adolescent. Mondo on access to the psychosocial support, ma counseling, the HIV testing, then gibedo rewarded, gibilu Tiko miles. Magi dhi eduka to miyo gi sabun, miyo gi sanitary pads, miyo gi mora kamano matestes. Mano waketo gi kanyo. Wan gi training mar empowerment model. Ma wan godo sani wa ya office mar Kasaga. So gigi duto tete watimo ne beneficiaries wagi. Trainings wantiere godo. Sani wan gi partners mopogore opogore. Manyisi ni 6 programs kande mago are funded programs. But koro wan gi 38 partners. 38 partners. Yes. Wan gi 38 partners motimo godo activities. Quarterly. Mangana wacho ni 38. 38 partners. So these 38 partners nitie mantie Kisumu ka, nitie matiyo Kenya mzima, nitie matiyo globally. So these 38 partners timo different activities. So manyiso ni ya ka in gi problem mar weche mag pur to partner ma dili gi weche mag pur mwali kata kana practical action. Ka in gi weche mag problems mag waste, chandi, taka, gi environment ni mok ber ni makare. Walinki mana gi organizations wa kata partner mantiere weche mag waste management to konyi. Ka in gi weche mag wheelchair ema chandi, walinki. Then gimocha kwa timo koro youth groups wa register in terms of groups. Mobilizers wako se wuotho kodi to register in terms of groups. Koro nyalo bedo self-help groups nini kamano. Then mobilizers wako kwa se train gibende gi wuotho kodi waki timo nade ka gi train on groups dynamics, programs unyalo timo kata kutimo savings and loanings, kundeko shares, kutimo weche mag welfares, mag community machalo kamago. Wan gi tents ma beneficiaries watiyo godo. Sande wan gi 1000 plastic chairs. Magi beneficiaries wagi kani gitabu. Koro instead of the cow counseling prareyo ikaw mana counseling apar, titimo nade? Itimo godo gigo, titimo nade? Idwoko. Gini konyi e organizations ka. Koro nitiere gik mang'eny ma Nyalenda Young Turks aparo no se engage on. Aneno ka bende recently ni timo kacha launching mar ICT hub. Machalo kana. Koro last year kane watimo assessment wedo ka jowa mang'eny ok yudo opportunity mar dhi e colleges. To ka giyudo fee structures mag college to giyudo ka familias gi ok samoro nyal afford. Koro nwatimo ga pilot mokwongo. Kane wadiko ne Safaricom Foundation nokelo nwa charende. Koro kane gilo charende 7. Koro charende 7 gi kwa ng'iyo beneficiaries wa mano link e gini kaka negi bedo committed e gini. To ede kata gini need ma onego bedno wamiyo priority.
Koro kane watimo assessment to kane wang'iyo report mar assessment to wayudo ka number of adolescents gin home to gin gi nyithindgi to nyithindogo bende depend. Koro iyudo ka miyo feed nyathine to feed nyakware ma bende nyathine ma bende gin go ka to feed nyaka chuore be samoro maonge tich makare. Koro kwa empower nyare to nyare nyalo support nyathine ni kata weche mag pampers and kata weche mag food matindo tindo gi. Koro wayawo training mar jogi but nigi penjo ni to kwasetimo rubo mewa certificate but wanotimo negi mana certificate mana mwawacho negi ni ng'ani wase train but ok certificate ni one recognized institution. Yes. Koro wacho ni ng'ani has been trained for 3 days 4 days 1 month gimachalo kamae mondo nwa sieve tu mondo koro ng'ani kohero ni gino berne to dhi omany kumanyatimo nade kumodhi some gino to koro kata kodhi kocha kodhi oyudo skul motime gigo to somo mana matiso timo exams but practical bit osetieko ka osechako understand matin. Ong'eyo konyalo keto charan, ong'eyo konyalo keto usi, ong'eyo kaka onyalo nyono charan, gik ma basic go. Koro kata kodhi kochoso mu theory matis to practical otimo nade oberie. Koro gini kane watimo the whole of last year as a pilot to kochopo 2025 ni to nitiere ji mang'eny mane dwaro programs mopogore. Koro macha is a hub ma pod wa develop. En hub ma pod wa develop. Ma gik manitiere sade ma wan godo sawa, wan gi computers. Computer wan gi donation mar tia partner mano facilitate wa yudo computers. Then space chakanyo odong ne na police station and is a youth center. Is a youth center mane police tiyo godo. Koro through the Ministry of Youth ne wa engage so that mondo wa jump start center no mondo bed active. Koro king'iyo center no sani gibire nitie weche mag tailoring, to nitiere weche mag beauty, to nitiere weche mag ICT, to nitiere weche mag psychosocial support jok manege stress, nitiere weche mopogore. Services gi gin nono koso ichulo gi? With our experience gima nono, ji abuse ga. Koro waketa just a small fee men 2,000 shillings for 3 months. 2,000 ni en mana mar purchasing materials. Matimo nade magitiyogo kuondego. Mondo ng'ato bi 2,000 ne kumoro, ng'ato kata 50 shillings ne kumoro. To obiro ko respect kanyo. Bo respect time and etc. Ma youth ma bende koro winjo ka kiwuone to embassy to moken gi gombo mondo mi odonje o yude kony kachior kod programs amedo chiwo gi timo na. Obiro Kasagam police station. Nitie kama obedo branded kanyo ni Youth Resource Center. Optimo nyaka weche mag bakery. Watimo nyaka beauty and kanyo wantiere gi organizations mopogore. Wan sani so far wan kanyo gi 8 organizations ma kata kokidwa matimo gik mopogore. Nyalenda young Turks ka gi need mibiro go kaka young person. Nyalo link ni weche mag beauty organization fulani matemo, weche mag ine kama capacity development mag groups bende watemo kanyo. Because kura ni Nyalenda young Turks gi 8 of us mane kanyo go. Ng'ato kada timo activity every now and then tiyo kodgi. Already 38 partners ma wan go ka nyalo tiyo gi bende grubi. Kise sieve grubi me understand kaka space mar civil society organization semonade operate. Ero kamano maduong' ahinya koro mgajwang kamoro amora mentiere winjo kaka bende koro wuoth mar Nyalenda young Turks osebedo kaachiel kod gigo bende koro gitimo ne community koro mgajwang. Mae momiyo nwakelo ni chiel machalo koda kamane mondo imbede kamoro amora mentiere kik ibeda nitiere konyruok kandi ponono ne gi nyathi ponono imbe inrawe nya koro mgajwang to bende inyalo chopa mana Kasagam police station kacha mondo mi yud konyruok kata mana Nyalenda office ma Nyalenda kuti office ma 5 years bende tiyo nyalo biro kanyo. Wan ka gi Okumukezi wacho ni mozaja telo live from Kisumu CBD. Asante sana Okumukezi kapoko tiyo kwa daka utolo makenda mondo miye maybe watch ni mogik na japeny gino mabende semoko di gomb wacho kada mana ute mora. Okay. An gino manyalo wacho ne ng'ata matimo gire mora kata tich mondikie ni gima kelo yuto en kenda. Gimoro amora mitimo tiketo kenda e gino to itiye matek e kenda no. Ing'e tinga manyalo timo gimoro okete kendo time ndio lakini okete chunye. But kikawo oketo kenda lakini okete chunye. Okete chunye. Yes. Yodo kubiro ga onyalo biro ga yepo kata ken duka miyawo. Oyawe pile lakini oyawe sa 11 odhiambo. Oro biro yawe sa 11 to yawe 30 minutes to wuok. Ing'eni kikenda to jakenda lakini ok okete chunye. Koro gimoro amora mitimo gi kenda tikete chunye ok obiro weyi nono.
Nyaka chieng' iyudie gimoro. To mar ariyo ni gima itimo kendo gi chuny makare. Iyudo ka ng'ato en owuon otimo gimoro to obende owuon gino oshuku ni pe gini bina faulu yawa. Yawa faulu gira ni yawa. Koro ing'eni owuon ok iseyie. Koro iyudo ka ng'at ma dwa timo kod dwa biro nyiewo giri ok believe. Iyudo ka samoro kata ng'ama tedo mandas. Ise kando mandas to ibi penj bikini skari wuok gini yawa. Bichumbi wuok gini. Ini wuon kar mondo market mandas ni ber kendo skari oromo maber mandas ni yom to gine kamano. Ini wuon gi chunyi ise chako ok believe gino. So an atamo jiwo ng'at moro amora. Nikech ng'ato nigi yore mamage moyute. Gima kelo ni yuto no. Obed ni ne sekta mar transport kata kini ja pikipiki. Obed ni uso kata lewni. Obed ni timo kata weche mag loso chips. Yes. Gino ketie chunyi time kiere to miye mahino ni te gi pachi. Tibodo ka ji biro ng'eni kidwa chamo chips to dhi cham chips ng'ane. Tibodo ka ng'ato biro wuok ni chips gole mana e cho Kisumu ka. To biro ahero mana chamo chips ni to kono timo nade. So giming'eri e timo no. People will work kodi giming'eri miberie no. Yes. Koro identify yourself ni an ma gima berie. Gima berie ni time seche duto. To ji mitiyo godo bende yudo result maber kigitiyo kodi. Tibro prosper. To kiki bedi ni ishuku gimini wuone metimo ini wuone miji shuku. Then gini timo for a longer time. To kiketi e chunyi. Itemo mai we. Koro ng'ato bro neni kitchako gimoro. Ng'ani ok nochako kata weche mag duka ka. Do no chako weche duka benyo weyo. Kata maboro mna we mimna dweche adek. Koro ng'ato ok bedi gi interest invest e gimidwa timo kono. But ng'ato neni ki within 3 years itimo gimoro achiel. 5 years gimoro achiel. Kidwaro expert e gino. Yot. Expert e gimoro is very expensive. Mondo hire. Paro na tieko. Expert gimoro is very expensive mondo haya nyakoro mgejwang sama itimo gimoro timatima kikete chunyi nyakoro mgejwang mano bende wach mamiwa kata kachiel kod director ma Nyalenda Young Turks mano Victor Elvis mabende nwan godo kande chakro kiny koro mgejwang podogero kamano donga nyakom kete mane Chuny Onagi TV kandie na jal mabende koro chopo kandie nero kamano donga enya kom kete mana Chuny Onagi TV nyakoro mgejwang ko kamano taka othul makende mar medorwaki mondo mi bede kineno wa kendo kiluo pages mago mag Facebook pages Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV koro mgejwang kamano donga nyakom kete mana kandie kachiel kod bende wagwero kamano madonga nyakod director mar Golden CBO mano Judy nyadende Judy Odondi mabende kinywa bedo godo kanyo koro mgejwang mabende kete kana Chuny Onagi TV kandi kachiel kod director mar chenro ilongo ni Nelson Mandela Okure mabende otimo matek kaka medusa mondo miyud chenro ni kamora mara miteka wuok Chuny Onagi TV kachiel kod Victor Elvis kamano kamano chwado wisdom kamano te chenro ni NN Steve James nyakwanyorony wan wachakoro mkacho kendo koro mkacha saa 11 modhiambo dichieng' makawuono orito masa